Kwara mo ikotin record mano wantiere kod twaka kod wendo bende en okil mobiro kwa twak godo ewi gigo motimore do odiochieng' kawuono mondo mayanga ni to gin ang'o ma otimore odiochieng' kawuono to en ang'o kendo manyalo timore tok ng'eto makawuono bende koro weyo kando chiwo thuolo mar mondo mi Abraham Kithure Kindiki yud thuolo machamo kaka jalup jatend piny chenro mwaseyango nyime kanyo ni biro bedo ka itimo kar romo maduong' mar KICC ka chakore saa 4 mar okinyi. Piny owacho stimo duto manitiere kaluwore kod kaka onego ni chamo muma mar apisi ma jalup jatend piny kendo koro giyango ni odiochieng' makiny. Antiere kod wendo mar kata miyo thuolo mondo mi oyangre ne oganda onagi odhiambo makawuono kinyisowa nyingi to bende wachaka chaka mapiyo. Kamano kuom yudo thuolo maloso kodwa chenro mar imore ibiro yangre ne jokanya nam ni to nyingi en ng'a to itimo onge lak sechegi. Erokamano ahinya. Iluonga ni Peter Wasaga. An okil kamaloka Mawud Sindo. Kamano. Suba South. Erokamano Peter kuom yudo thuolo maloso kodwa. Mana kodhi mapiyo piyo. Doho otimo ang'o odiochieng' makawuono nikech wasebedo kwaneno ka chenro dhi nyime e doho kendo maduong' mane wakete itwa en weche motenore kod ne gayo kata dino ne Kithure Kindiki chamo muma. To bende pod waneno ka chal ka gima pod bura bro dhi nyime. Doho otimo ang'o odiochieng' makawuono koyango ne oganda jo Kenya mondo mi ging'e. Erokamano ahinya Emmanuel. Ne nitiere petitions mang'eny sana mane otere court mane kwedo yo mane othich go oko Rigathi Gachagua. Nitiere jok mane pingo the procedure, nitiere jok mane pingo the substance mar the impeachment, nitiere jok mane pingo wach mar Kithure Kindiki kata go qualify. But mano en gima court poko ventilate. The court bro kao time mare mondo ng'i grounds mane petitioners go kelo kasto chutho gibro chopo e ng'eto kata ka nogol Rigathi Gachagua e yo makare kata nogol e yo marach. Gima ne timore kawuono wan gi gimoro e sheria ka miluongo ni conservatory order. Conservatory order en ga order moro michiwo gi court, ng'ato nyalo ringo ni kapok kes ni orumo kata kapok owinje we mondo kik gimoro amora timre, gimoro amora chung kaka ne gin no. To nitiere cases mang'eny ma hango the grounds upon which conservatory orders gi oningo chiw. Koro gima ne nie court kawuono ne ing'iyo ka conservatory orders manochiw kod Justice Muongo Kerugoya kocha ne nyalo dhi mbele kata ni nyalo golgi. Joge Gachagua ne wacho ni mondo gidhi mbele, argument margi ne gidwaro mondo gi preserve the subject matter. Bende gi argue ni hinyruok ma Gachagua nyalo bedo godo kopo ni conservatory orders gi ogolo oko ok nyal chul kata ok nyal chulo mbele kono. Koro joge National Assembly, Senate to gi the President gi parties manen gin respondent to bende ne argue ni onge prima facie case kae, ne gi argue wach moro mar public interest kaso ne nitiere wach mar political question doctrine. To nitiere case mano bedo decided on some grounds ma ing'iyo kichiwo conservatory order. Number chiel ing'iyo ka nitiere prima facie case. A prima facie case en case manigi high chances of success. Kata ing'iyo ni okata ni high chances of success but it is straightforward, it's an arguable case king'iye at the face of it. Ma bende court no wacho ni adieri ka ging'iye gik mane obedo argued gi petitioners ne nyiso ni nitiere weche adieri moningo hangi kendo moningo ng'i. Wacho ni en prima facie case no okoulo ni koto osewacho ni koro ni nokolu ndara maber. Wacho ni gin weche moningo non. Namba 2 wan gi gimiluongo ni irreparable harm, hinyruok mane ma Gachagua nyalo ng'iyo ma ng'ato ma deputy nyalo yudo kopo ni interim conservatory orders gi ogol. Koro mano bing'iyo vis-a-vis the public interest kasi chak ing'iyo gimiluongo ni balance of convenience.
Koro gigi te ing'iyo gi wang' ma ing'iyo katiba. Ing'eni constitution katiba marwa gima mora kawuono ni wan gi katiba mawuoyo. To katiba article 2 wacho ni katiba marwa is the supreme law. Ma gimora mora mokotenore gi katiba, the court ni kod teko mar declare that unconstitutional. Koro ng'eto moro yudo kawuono ni oken ng'eto ni Rigathi Gachagua nogol marach kata nogol maber. Ng'eto mo yudo kawuono ni en mana mawacho niya public interest mar bedo maonge deputy president rach moloyo protecting the interest of an individual. Kichaki ng'iyo matut no som katiba kendo na ng'iyo gino matut kabisa ka somo gi katiba na kenda confirm to nase wacho chien kama okuongo mana predict this outcome Ramogi TV ka ang'o mana wacho ni namba 1 king'iyo katiba article 147 article 147 ohango tije ma deputy president onego tim. Tich mokwongo ni en principal assistant mar rais mar jatend piny. Namba 2 en deputize jatend piny. Namba 3 en gi tije ne mohange kod katiba. Namba 4 en gi tije ne minyalo miye kod president. Judges ne wacho nango. Judges ne wacho niya nitiere king'iyo katiba machon mane obedo repealed in 2010. Tije mag vice president kaka niluonge choncha ne gin tich mani migi president ma president ne nyalo kata yiero ng'at machielo e cabinet mondo mi otim. To kuma wantiere ka judges ne wacho niya the constitution oketo ohanga gik ma deputy president onego tim ma onge ng'ata manyalo timo. Koro bedo ma onge deputy president because of a conservatory order kiweye with the public interest jo piny dhi yudo hinyruok kata lal nikech gik mano winjo timne gi e katiba koro onge ng'ama nyalo timo to bende rais ok nyal yiero ng'ato mondo chako timgi. Koro ka misichopeno Gachagua nyalo nigi ochunango en gi options mage en ang'o monyalo timo Tokman nikech koro kaka ireno sani waneno ka chenro duto oseketi mar mondo mi Kithure Kindiki odiochieng' makiny ochamo maka jalup jatend piny. Rigathi Gachagua entiere gi wacho ni odong' gi kadi adi e lwete monyalo tiyo godo Tokman. Rigathi Gachagua pod nigi kadi mang'eny. Kadi mokwongo mane en godo sani ni noringi a court of appeal mar challenging the decision mar lifting conservatory orders. But kichaki ng'iye kiny en public holiday. Be onyalo yudo conservatory orders gi ma nyalo prevent swearing in of the Kithure Kindiki. It is close to impossible. Nikech kiny na public holiday, judge mane makiny tiyo. Koro your siasa are very lethal. Ging'iyo gik moko to ging'iyo all the loopholes. Koro ang'o ma udhi dongo nikech of course Rigathi mano manyiso ni okonyal yudo conservatory orders kiny pending appeal. Manyiso ni the swearing in mar Kindiki, Professor Ngire Kindiki kiny ne dhi mbele. Owinjore. Lakini bang' mano Rigathi Gachagua koro kad ma en godo en kad achiel mar luwo wach ni mamyom matek ka en kod wakinde ne especially on the grounds mane gikete petition. Namba 1 ground mane gin go ni impeachment process ni ne okoluyo maber nokolo kaka dwarore weche mag public participation. Namba 2 ne gin kod right of fair hearing ma chiu kod article 50 of the constitution. Kasto bende gichaka ng'iye gi vis-a-vis katiba interpretation mar article 145 mane giwacho ni committee mar plenary committee of the house mar ji 11 cha emano mi ndalo. Koro mae gik mobro rito mondo court interpret. To court no wacho maber mabende en gima it is practical and it is legal. Ni onge okinyal chungo ratiro mar katiba gima katiba dwaro
gima constitution dwaro nikech ng'ato nikech katiba nigi yore minyalo kony godo ng'ato kopo ni oyud ni impeachment mare ne ok odhi maber. Matin koro wacho niya, kama wantiere ni kapo ni Gachagua biro loyo bura ma pod entiere godo e nyim doho, to nitie yore ma doho nyalo biro ketho godo chenro manyalo dhi nyime odiochieng' ma kiny mondo Gachagua dog e kom. Exactly. Court nowacho maber. Namba achiel ma bende ne ohangi Justice Wilfrida Okwany e case mane timore mar deputy governor Makisi kocha mane conservatory orders gi bende imanyo, to court no rule ma bende court kawuono bende ochako odhi that direction. Ni namba achiel gi wan gi gimiluongo ni reinstatement. Kopo ni wach ni odhi adhia mbele moyud ni Rigathi Gachagua nokogol maber, to nyalo bedo reinstated back into office. Mano is the constitution kaka constitutional wache, lakini wan gi gimore sheria ni wan gi constitution gi constitutionalism. Mano is a topic of another day. Kata ka be nyalore e akiri kiki oweri ki gole gi e sheria. Namba 2 onyalo bedo compensated. Onyalo bedo compensated, ni nyalo miye damages kuom gik ma richo manotimne ki katiba. Remember ni katiba is the supreme law, kendo sheria mora ma ok otenore gi katiba en gima court nyalo declare invalid. Mane gima kata wach political question doctrine, court chano wacho ni political question doctrine ok thich oko tekre mar court mar ng'iyo weche mag impeachment. But more importantly, from a political perspective, ni kopo ni court oyudo ni Rigathi Gachagua ne ogol marach, to ratiche ma en godo e retirements mag deputy president ka onyalo yudo. Namba 2, sanction mimiyo jok ma kata punishment mimiyo jok mobedo impeached ka kumimiyo cha ok sindan ok bichuoe. Koro onyalo chung kendo pod onyalo piem. Lakini ka court oyudo ni nogole yo maber, to ok onyal chung bende ok onyal dok office. Namba 2 kendo ratiro ka bende ok onyal yudo. Waneno ka Gachagua gi okil mage ok osebedo ka nigi adiera gi kweth mag jong'ad bura moseketi chakre doho mamalo doho mar apil. Ka gini ginyalo ywaye nyaka obi chopi doho mogik maduong' mogik e pacho kamano Supreme Court ka mondo bura ne bioro. Emmanuel Kanya kumwachomo nikech ni neno kata ka wach mar jurisdiction bende no ng'i kabisa. Koro Supreme Court nigi appellate jurisdiction mar ng'iyo kata mar oversee wekete gi dholuo ni ng'iyo ng'eto mar courts mani pinyne. Koro kopo ni Rigathi Gachagua okomor kod ng'eto ma ibro tim kod court of high court, pod katiba yiene mar dhi e court of appeal. Katiba kendo yiene kopo ni okomor, ok en kata Rigathi Gachagua kende, kata respondents kopo ni ok agimor kod ng'eto mar court of high court, pod ginyalo move to the court of appeal ma gidhi nyaka Supreme Court. Koro kisechope Supreme Court to koro ichope e wall. Kawatieko poni Gachagua koro kokawo okang' mar dhi e doho ka kiny Kithure Kindiki osechamo muma, gin ang'o manyalo timore ne kaka ng'at mothich oko e kom? Namba 1, benefits ma nie office no ok obi yudo. Namba 2, en ng'at makoro ok nyal yiene mondo hold any other political post. Neno gima notimore ne Sonko. Nyocho do chung governor ma Mombasa, to wach impeachment cha nong'ade oko kata Waititu. Namba 3, koro ok en immune. In fact, ok en immune from the word go kate katiba. But ing'eni ka in jatelo nitiere gik moko ma ok yudi. But sani koro ing'eni en mana raia. Koro DCI gi other relevant government agencies biro wuok mondo gi investigate matters moko mane gin mag violation. Ini neno ka nyocho wacho wach moro mar ni dwa negi. Koro nyocho luonge DCI go bro ng'iyo weche go matut, ing'i ni kare be in gi evidence manyalo sustain a case. Kopo ni onge evidence nikech it's one thing mandi wachi
to en gima chielo mondo mi prove kech wacho sheria wacho ni he who alleges must prove. Kisungu wacho ni it's not in the quantity of evidence en a quality mar evidence. Inyalo tingo lori mzima to gin mana hotel to ng'ato nyalo tingo mana kalatas achiel to bedo koro ng'ato to bedo gi weche mo ongikore ahinya. Koro gima nyalo timore ni koro odhi bedo namba achiel ni odhi bedo onyalo bedo attacked from all over. Inyalo make, inyalo ketni case e court, kopo ni wachne ni be noko dhi maber, inyalo kata omni defamation nikech nyocho wacho ni jok mane dwa nege ne gin jok ma koro nitiere weche mang'eny manyalo timore ne. Yes. Erokamano kuom loso kod Okil. Wato mana kolo nyaparom Gachagua kaka biro bedo nikech wang'eyo sani kendo na yanga nduchi makiny Kithure Kindiki biro chamo kaka jalup jatend piny. Winjo ko wacho kanyo ni mano okegiko ka chamo mo mabedo jalup jatend piny kari Rigathi Gachagua nyalo dhi e doho kendo yango kendo nyiso maler ni chenro mathiche oko ne okotime yo makare ma doho ng'ade kamano to nitiere okenge moko ma doho nyalo biro timo mar kata kiduoke kom kata ichule kuom wacho ni masira to kod midhiero mosekadhi kinene duto. Gimodong' en neno ni to tok ka Kithure Kindiki osechamo modo chi makiny piny Kenya biro chomo kanya ahinya to weche mago mag doho mabende pod bro dhi nyime kalore kod thiche oko kom Rigathi Gachagua. Kik idhi mabor nyakwarom Gachagua, waduoko kod mathoth tok yueyo matin.